ema gero piny. Senior, thuolo pod nen mari ni chake matek mana kod Wes. Weche kanisa mora. Erokamano. Ema nyongo chuny don nyaka ondhudho. Kabisa. Erokamano ahinya. Mulonwa Wes moko masanja manyiso sigand Joshua kanyakla kod Musa kaka bedo ni ng'ato nyalo chiwo luor ne jatelo manie kom kata samoro kiyie kod paro mogolo kata kako timore nikech chieng' moro in bende ibiro bede komno tibiro keti ratil. Thuolo pod en mari. Erokamano VOJ kendo erokamano ne jowinjwa gi jonenowa kuom kawo kindegi mondo gibed kodwa. Jatich Nyasaye Muma wacho kama. Chama mar ODM nigi structure. To structure mar chama ni ema luongo buche mag galamoro. Ma jopiny dhiye, to jopiny winjo duond party, to jopiny koni kara party timang'oa wacho kama. We monda nuo ni bura manyone Kibera nyoro Kamkunji. Nyoken buch ODM. Pile ka ODM nigi bura, to Philip Etale ema oronwa ote. To konwa ni party leader bro bedo gi bura kaka nyo oro Mabusia to gi makaka Mega. Makibera nyo or kowuok e ofis jaod bura ma Iyala ma en Winnie Odinga. To nyo wacho ni bura no nen mar dhigo erokamano ne jo Kibera. To kendo weche manyagi wacho nyi winjo kanyo lose kanisa to wadgi ma Junior bendo loso nyegi wacho ni giduogo go erokamano kendo kuyo gi jo Kibera. Nikech Kibera kanyo te mana ng'owa emane chuny paw siasa mar Jakom Raila Amolo Odinga. To gik manowachie kuro okapar ni gin gik monego go ODM kibaje kaka chama. Mago gin mnambaka migoyo gumzo mtaani. Mabenda uware ni to karatinde wan jofuambo. Mago bende wakao walande mna malich. Mago mna gumzo mtaani. Ochunowa momi wawuoye. Ochunowa. Gumzo mtaani chemiko ni afumo mane. Mane tuwaro. Ang'omi awacho ni magumzo mtaani. ODM nigi structure. Maka in gi wach, to ka in jakanyo mar ODM, ka in member, mosomo katiba mar ODM, ting'eyo structure miluwo ka in gi wach, midwani party otimang'owa o address. Emomiyo pile wachoga, ni koko wache gi party leader, gi national chairperson, to gi secretary general ma ODM, to bende giloso mana kabura osebetie, mano kende party position. Anything else en pach ng'ata. ODM en chama mar demokrasia. Mago paro. Mna kaka magwa gi bende, mna pachwa. Emomiyo, gik manyo wach Kibera nyoro ka, poda medo kwayo jo ODM. Ni mago manambaka mane Winnie gi Junior go gi jo Kibera. Machedi mana put mana gidolo kendegi. Nyegi wacho ni gidhigo erokamano. To sama gigo erokamano gikuyo gi jo Kibera, to nitie weche moko manyegi do chunygi magi wacho kanyo. Kipenjo jata tije duond bura mar ODM Duoro Ng'wen, obro wacho ni pok oyudo barua mora ma ng'ato ndiko ma challenge bura mane gibedo godo gi resolutions mane gibedo godo Kilifi juma mokalo tarik 12 dwe mar achiel higa mar 2026. Machiel kuom gima ne giwacho ni gimiyo party leader Dr. Oburu Oginga teko mar dhigo mbaka gi duond ute buche mamoko kaluwore gi yiero mar higa mar 2027. Unless kawuono gokinyi kang' nobedie ni ng'ato oro bura. Koro ODM ok nyago mbaka gimoro amora manowacho ang'owa ikor piny. ODM en party manigi structure.
bendi bro koni ni it is one of the best run political parties Kenya ka. King'iyo buge mag Auditor General. Nikech Auditor General higa ka higa nono buge mag duond mag siasa gi. So okapar mana kano biro kawuono to kano biro to bende gibro mna wacho no wago kod gi mbaka wang'eyo. Mar ariyo